Kama chelo chenro mar daro oganda mosebedo kokwame piny Sudan nyaka ne lweny chakre piny no osechaki. Jatend migawo mar weche ma oko Alfred Mutua wacho ni chenro osechakore mano mar golo jo Kenya mokwame piny Sudan nikech lweny no kendo duogo gi pacho. Nyaka seche gi jopuonjre 29 osechako wuoth kochomo boma ma Gondor kama gibiro idho e ndege matero gi nyaka Addis Ababa Ethiopia eka bang'e gibiro kawo ndege ma Ethiopia nyaka boma ma Nairobi e pacho ka. Ndek jolweny rito jopuonjre mamoko 18 madar kawuok e gwenge ma Sudan ka bire pacho ka oganda moko ma ohewo 400 bende dhi idho meli ka giwuok e dho wath ma Sudan nyaka Jeddah, Saudi Arabia kama gibiro idho ndege makelogi e pacho ka. Lweny osebedo ka dhi mbele piny Sudan kuom thuolo mar juma achiel ka oganda maromo miche gi miche osewito ngimagi kama moko mathoth bende koro osedar e miechgi. Kwa dhi od bura ni kamiti mar od bura